erokamano ne Nyasaye ma jang'wono, Nyasaye ma jahera, Nyasaye motimo ng'wono e odiechieng' ma kawuono e okinyi ma jaberni. Mondo wachak warom kendo e studio mar Lolwe TV mondo wawuoyo kuom weche moko makelo ngima ne oganda Nyasaye. An mawuoyoni iluonga ni Bernard Otieno Wiso. An wuod Kochia Kamenya, kendo wuonwa iluongo ni the late John Wiso Ore. An nyakwar Ore Kawiso e tie got Ang'iro kanyo. Nyasaye nowara e kinde mokalo kane ok ng'at maber, nachalo mana gi ji, kendo nadak e gweng'wa kanyo ka an kod pek, to Nyasaye notimona ng'wono kaka otimo ne joma moko. Chunya obedo mamor kode. Omiyo koyudona ng'wono kod thuolo machal kod ma, mondo abi ayal wachne machal kod ma. Ok en pakruok, to en erokamano magone Nyasaye nikech nomako bada kaselal, kendo nomako bada ka ok anyal gimoro. Samoro in bende chalo koda, kendo samoro pek mikaleno an bende nakale. Nomiyo amanyo gimiluongo ni warruok mwayalo wachne sani, kendo warruogno notimona ng'wono, kendo eri kawuono achung' mondo awuo kuom Yesu ma janyala, hosana ma Ruodh Muma. Kapok wachako to yiena mondo walam Nyasaye. Kendo kamoro amora ma intie kiyie kendo kiwinja, ok ang'eyo kama intie, kendo akwayi kuom ng'wono mar Nyasaye, go agoya chongi kijachir. Nyasachwa biro timo, kendo jok mobolore oting'o malo kendo ogwedho. Mano miyo akwayi kuom ng'wono ni go chongi mondo walam Nyasaye ka wachako. E nyingino maler, in Nyasaye ma jang'wono, Nyasaye ma jahera, Ruodhi kinda, Nyasaye ma janyalo, agoyo ni erokamano gokinyi aseneno badi. Ayie ni initie kendo itimo gik madongo. Kawuono e chuny okinyi masani, iikori mondo igwedh mamani kod owadwani. Isetimo ng'wono ne jaduong'ni, kendo nyathini, nyakoni kata wuoyini osebiro e nyimi nikech pek ma en go. Ogombo kendo dwaro gik mabecho mitimo jogi moyie kuomi. Kata osekalo e wach machalo nade, Nyasaye yaw pachwa kendo iyie mondo injili miyalo masani mar warruok maduong' makelo ngima okelne jaduong'ni gik mabecho mowinjore kod ngimane. Bedie winjo mar mamani, bedie winjo mar jaduong'ni, kata odinde kitanda mar midekre sani ka ok onyal. Ruoth inyalo gole kanyo mitimne hono. We wane bari nikech loch ni e lweti, kendo kitimo duto kuom duto Ruodha, anagoni erokamano. Chunya ogeni, chunya oheri, pok ikuodo wiwa kata sani, iko gik madongo mondo itim. Erokamano kuom sewinjo kendo kuom setimo. Nyingi mondo opaki kuom seloyo. Alamo ka yie ni setimo e nying Yesu Kristo ma jawarwa. Amen. Adwaro ni mondo asom e wach mondiki e kitabu mar Wuok 14, matindo 13, mawacho kama: Musa nodwokogi niya, kik uluor, chunguru motegno mondo une kaka Ruoth Nyasaye biro resou kawuono, nimar jo-Misri munenogi ok ununegi kendo. Ruoth Nyasaye biro kedonu, omiyo un ling'uru aling'a. Thuon wach madwa wuoye kawuono en wach mawacho ni Ruoth biro kedonu. Wach masomo sani, kendo wach magombo wapogo kodi, samoro en wach misewinjo, kendo wachni isewinje maber ma kata in samoro isewuoye, kendo kata kama idhiye kanisa kanyo oseyal wachni maber moler. To an bende dwani mondo anuo, nikech wachni ngima pile kendo nyien. We mondo anuo mondo wapog kodi wach makelo ngimani. Jo-Israel obedo kod pek, kendo e piny Misri ne gineno weche matek. Farao kod lange gi sirikand Misri nodagi ni onge gima ber ma jo-Israel biro neno, kendo tich maber mane ginyalo timo ne en bedo wasumbini ka giloso gik moko ne jo-Misri. Tich mane gitiyono gin giwegi ka jo-Israel ne ok nyal konyogi, kendo ne gin kod pek, ne gikadho e sandruok, kendo gineno gik matek ma ok nyal pim matieki. To kata kamano noyudo ka Nyasaye nosewuoyo kodgi kinde moro mokadho chien, to Nyasaye nosingore ni kata bed gibiro nwang'o chandruok machal kod mano, to ndalo biro mobiro gologi. Kata kamano ne gineno pek higni mang'eny ma samoro jomoko ne wigi owil gi singo ma Nyasaye nosingo ni ok bi timore, nikech higni nodhi 400 gi wiye ma kata jok manotimore singruok koro ne onge, kendo oganda manowinjo ka Nyasaye wacho wachni nobedo maonge.
kata kamano Nyasaye ma wiye ok wil kod joge nothinyore, kendo sama nochope gik madongo notimore. Ok adwa donjo e weche manotimore e piny Misri, tada wuoyo kuom wach manotimore e dho nam ka. Sama jo-Israel nochako wuoth mondo gia e piny mar Misri, ne giwuotho lo mathoth kendo higni mang'eny ka gin e thim kanyo. Nochopo kamoro mane gichopo e dho nam makwar, nodino negi makadho ne ok nyal kadhore, kendo kane ging'iyo bathgi koni ne onge gima ne ginyalo timo mondo mi gikal, kata bathe koni ne konyruok onge, gode ni koni kod kocha, to chien jo-Misri gogo ne biro. Kendo sama ne gibiro noyudo ka Nyasaye osekone Musa ni abiro miyo jo-Misri go eko, kendo abiro miyo jolwenjgi go gi Farao go chunygi bed matek, ginilaw. To kata kamano loch mabiro loyego nobed malich, kendo duong' mabiro yudo kuom loyogi nomi nyinga duong'. Koro winji, jogi ni e dho nam ka giselewo, kendo ka ging'iyo chien gineno ka jo-Misri biro. Bathgi koni nitiere got, koni be nitiere got, mbele gi nitiere nam, onge kama ginyalo luwo. Iwinjo, chunygi norumo te, kendo geno mane gin go ni gidhi e piny Kanaan norumo. Ne gichako ywak ka gipenjo weche matek kuom Musa. Moko kuomgi nokone Musa ni winjo, nyo igolowa e piny Misri, ka nyo waparo nwadhi winjo maber, ato koro ne gima osetimore. Iwinjo, Nyasaye nowinjo ywagi marachielo kendo ka gibet e dho nam ka. Nyasaye nokone Musa weche mabecho manyalo miyo ng'ad nam kendo gidhi loka machielo. Musa ka nowinjo weche ma Nyasaye nokone, nobedo kod chir, nikech noyie kuom Nyasaye ma janyalo. Osana Ruodh Muma, Nyasaye maratego, Osana ma Ruodh warruok. Nowinjo gik manene Musa owuoyo godo kode, kendo nowacho ne Musa niya, nyisi jogo mondo gibed kod chir, nikech jo-Misri ma gineno sani ni ok ginichako gine kendo. Kane Musa owinjo wachni, chunye noduogo, nolor mochopo kama ne jo-Israel nitie, nomiyogi chir kokonegi ni winjuru, chunyu owek chandore, beduru kod chir. Jo-Misri muneno sani bwogou ka gigi, ok unuchak unegi kendo. Awachoni ka jachir, Nyasaye nochopo singruok mare, kendo ka noromo sa maber, to Nyasaye nokone Musa ni riembna luth e nam kanyo. Kendo sama norie ludhno, to nam nobarre koni, kendo Israel nokadho. Awachoni ka jachir, kane gichopo loka kocha, chuny jo-Misri chako bedo matek, ka Nyasaye nojiwogi ni yieuru mondo ulaw joka. Ne gilawogi kendo ne ginyumore e nam. Dakika manok kende, mana kaka Musa nosewacho duond Jehova Nyasaye, ne ok ochako ne jo-Misri go kendo. Jolweny nonime nam, farese nonime nam, weche mane gin go nonime nam, pakruok mane gin go te nonime nam. Ne gidong' ka githo te. Jo-Israel nokadho obedo loka kocha. Kane ging'iyo chien gik motimore, ne gipako duong' mar Nyasaye. Farao nodong' ka wiye okuot, odok dala ka dhoge omoko, openjore kende, kendo wacho kendo lando ni kar lweny manyowa kedo ni, nyo en lweny Jehova Nyasaye. Mano notimore ni jo-Israel. Kawuono ywane wachno mondo bi kuomi. Akoro wene ma jo-Israel chande, kelane wachni kuomi. Ineno kamidakieno, ineno kamibetieno, ineno kamitieno, ineno kamitime biasharano, ineno kamiwuothieno. Samoro chalo mana gi jo-Israel. Kiwuoyo kata e anyuola, tiwinjo anyuola koni ling' giming'eyo onge, kendo giminyalo konyo ka bende onge. Idong' kanyo, samoro in chi liel, ng'ama nyalo konyi onge, ng'ama dikedni onge. Idong' kanyo ji mai gigeni, mai kata mwandu manoweyigo. Idong' kanyo kidhier, ng'ama nyalo konyi onge. Samoro in nyathi kich, idong' kanyo, jal manyalo konyi onge. Dhogi omoko, ipenjori kendi ni to kare ere, en ng'a manyalo resa, en ng'a manyalo konya. Iwinjo, e nying Yesu ma ja-Nazareth, akelo ng'ato, akelo Yesu ma ja-Nazareth. Omuga mawacho niya, ling'uru aling'a, abiro kedonu kaka noked jo-Israel. In bende kawuono obiro kedoni. Obed kech mosemako dalani, chenro magi osekethore, gik mane paro dwa timo jasigu osechung'ie, kendo onge jal manyalo chung' kata e buchi. Sama yalo buchi idong' kendi,
dhogi omoko ipenjori ani natimo ang'o maonge jal manyalo konya. Adwa wacho ni ka jachir, jal ma kawuono luongo nyingeni, jal mwawuoyo kuomeni, ja Nazareth ni, Yesu ni, en kod duoko, oting'o duoko mar chandruogi no. Obed tuo mosechung'ie dhodi, mawacho ni winjo, nanego dau, nanego kwaru be, kawuono, bende abiro negi kana nego wuoru. Awacho ni ka jachir, Yesu biro kedo ni, obiro goli e chandruogno. Bed ni osebedo higni machalo nade, bed ni jopiny osewuoye machalo nade, bed ni anyuola osewuoye machalo nade. Samoro giseng'ado keti oko ni onge gima ber minyalo timo kata minyalo yudo. Samoro kabura ntiere e dala, ibende ji wuoyo, iting'o badi mondo ibende wache wach moro, ikweri ni ling' onge giming'eyo. Iwinjo chandruogno isekadhe, seyo koda jara machal kod mano isekadhe. An mawuoyo kodini abe nakadhe chieng' moro, kendo jodalawa nodagi ni onge maber manayudi, kendo negiketa piny, negirodha koda runge, negikwera ni onge malong'o mabiro yudo. Negiwacho weche moko mag miriambo, negijigona wacha gi kwer ni onge gima long'o manyalo wuokie dalana kende oda. To iwinjo, ok adwar mwandu mar thurwa ka, adwaro mwandu mar polo. Kawuono achung' ka yalo Yesu, kata geno ni oserumo, kata jopiny oseng'ado keti ni onge maber minyalo yudo. E nying Yesu ma ja Nazareth, Yesu ngima, Yesu nitie, Yesu timo, Yesu gwedho. Obiro mako badi kata oseng'ado keti, kata tuo osechung', obed korona moseridoni, obed ukimwi moseng'ado keti oko, obed kansa mosechung', obed school fees mosetamore, obed kes mathieno ni e doho. Dhogi omoko ipenjori, ato en ng'a manyalo resa? Ichalo gi jo-Israel manopenjo Musa ni to en ng'a kata en ang'o manomiyi golowa mikelowa ka. Adwa ni bed kod chir kawuono nikech Yesu mwayalo wachne, Yesu mwatimo nende. Ji mang'eny, oganda mathoth ma dhogi osemoko, mosewacho ni ok nyal, to Yesu kochung', Hosana biro kedo ni. Iwinjo nyaminwa, iwinjo wadwa, iwinjo nyathiwa, jaduong', obed chandruok machalo nade, Yesu biro kedo ni. Obed wach matek mosetamore, obed wach mosewachi mong'ad bura ni ok nyalre, e nying Yesu biro nyalore. Onge gima tek matamo Nyasaye, obiro nyaloni. Okone Musa, iwinjo Musa kone jogo ni jo-Misri magineno ni ok chak gine kendo. In bende awachoni, iwinjo ja-Misri Malawi, Farao Malawi no, obedi tuo Malawi no, obedi weche matek mane i anyuola manochwadi e lwedo kong'adi e bura. Nyithindo monyuola ka ok nodhi sikul, e nying Yesu gibiro dhi. Iwinjo, nong'ad bura kendo ochwadi e lwedo kiwacho niya, nyiri monyuola ka ok bidhi katedo, omiyo gidhi to giduogo, gidhi to giduogo. E nying Yesu ja Nazareth gibiro dhi. Yesu biro mako badgi. Isemanyo tich e boma ma Nairobi kata Kitale kata Eldoret kata Kisumu, osetamore. E nying Yesu ma ja Nazareth ibiro yudo kiyie kuom Yesu moyalo wachne. Iwinjo mama, iwinjo wadwa, chunya ywagi, mini winjie. Nying Yesu ma ja Nazareth obed kwe mosetamore ei ot, itemo loso gi koni, jasigu keyo gi kocha, ipenjori kendi, ando natimo ang'o mamiyo gik ma ji yuda no kanyal yudo. Awacho ni niya, wek temo ga juoga, wek temo gi jodongo moko, nigi jorieko dhi irgi biro ng'adni rieko. Wach yot, yie mana kuom Yesu ma ja Nazareth, ma nyo Joshua bende oyie kuome. We asomie wach mondiki e kitabu ma Joshua bende. Owacho niya, Joshua 10:12, ni chieng' mane Ruoth Nyasaye ochiwo jamor e lwet jo-Israel, Joshua nowuoyo gi Ruoth Nyasaye kowacho e nyim Israel duto kama: wang' chieng', chung' achung'a ewi Gibeon, to in dwe mondo ichung' ewi holo
Ai jolony, iwinjo chandruoge mineno osemakigo Joshua bende ne gimako, kinde mane jo wasigu obiro mondo monjgi, Nyasaye nowuoyo kod Joshua kendo nokone ni winjo, lweny mikedo ni ok en mari. In bende wachoni, lweny mineni kedo no ok en mari. We kete mondo bed mari, ionge teko mar loye. Nyasaye oneno Joshua, to Musa be noseneno, jo Israel be noseneno. Okone lweny muneno ukedogi, magi ok lwenju, ma en lwenja. Ruoth ochung' mondo kednwa. Nyasaye biro kedo ni. Iwinjo, in ng'at mithiro, miduoko piny. Kitemo ni ting'o wiyi malo, tiduoki piny. Kitemo ni go biashara, tigoyo piny. Kitemo ni dhi sikul, tigoyo piny. Kitemo ni maendeleo moro, tigoyo piny. Winji, lweny mikedo no ok en mari. Mano lwenj Yesu. Lokri mondo ibi ir Yesu, mondo iwach niya, war chunya, an jaricho, mondo ikaw warruok ma wayalo wachne ni. Warruogni oting'o gik moko duto. En ma en kod gweth. Kata anyuola osewiti, giseriembi, ogine ber mimiyogi, gineno ka in kanyo, in chandruok ne gin. Gikelo weche moko ma gibiriambo gigango kuomi. Awacho ni ka jachir, Ruodho ema ni kod geno. Yesu ema ni kod geno. Joshua oneno adiera ni lweny mokedo ni ok mare. Owacho niya, Ruoth iwinjo, aseneno kikedona, to kadwa malo lweny ni gotieno, adwa mana loye ka chieng' rieny. Omiyo kiyie Nyasaye, to chung chieng' malo mondo chieng' owe sudo, dwe bende owe sudo, gibede kanyo mondo wasigu one ayanga ka igwedha, kimiya loch ewi oganda mosemonjo wagi. An bende alando ni kawuono e nying Yesu, ibiro loyo wasigu odiochieng' tir ka gineno. Gima ne chako ne timono biro timore ka gineno. Gweth midwaro e nyim Nyasaye no ibiro yudo ka gineno. School fees motami no ibiro yudo ka wasigu neno. Odi mochung' mokwamo, motamore agera, malumo setie, biro gere, biro dakie ka gineno. Nikech ang'o? Ruoth ema wacho ni lweny no ok en mari. Mano lweny Nyasaye. Winjo mama, we kel lweny ma ok mari. Iwinjo wadwa, we kel lweny mondo obed mari. Mano lweny Jehova Nyasaye obiro kedo nigo, kaka nokedo Joshua, kaka okedo ne Musa, kaka okedo jo-Israel. Obiro kedo ni. Owadwa obiro kedo ni. Nyaminwa obiro kedo ni. Jaduong' obiro kedo ni. Obede kes maduong' mar lowo momaki, midwa mayi kod thuon. We kelo lweny no mondo obed mari. We lweny no mondo Ruoth okedni. Iwinjo wadwa, obed wach matek, makata kiwuotho e kor ndara to dhogi omoko, gimitimo tami, mitoka biro machung', ogoyo ni on mochung'. Nikech ang'o? Ikwano lweti kiwuotho, iseng'ado ni in kawuono koro gima nyalo timo thurwa ka koro onge. Igombo ni mondo ideri, mondo itho, ia e pinyni. We tho, akelo geno. Jal makedo ni iluongo ni Yesu. Jal makedo ni iluongo ni Yesu. Ok wabi kedo gi silaha ma ji neno. Ok wanakedo gi tong'. Waonge kod bunde, waonge gi silaha. Wan kod wach Nyasaye mabiro kedonwa, mabiro miyowa loch. Wanago uloka nikech Nyasaye ma jang'wono, Nyasaye ma jakedo, Nyasaye ma jatimo manokedo na Ayubu biro kedo ni. Akwayi kuom ng'wono, akwayi osiepna, iwinjo nyamera, akwayi gi sani, kik iyie thuolo miyudoni dhi ka iem nono. Yie thuolo miyudoni iti godo kuom lando, kendo kuom dwaro, kendo kuom weyo gik moko duto e lwet Jehova Nyasaye. Nyasaye no pod ngima e musalaba kacha, nolando, nowacho gi dwol maduong', notieko duto. Iwinjo, lwenyino achiel kuom gik manotieko. Obed lweny mane mikedo, ing'eye moloya. Iwinjo, amor kod mama manyo Asiaya, manyogo osimi ka wacho weche matek. Iwinjo mama, e nying Yesu,
Nyasachwa ma janyalo, Nyasaye ma jakedo, biro kedo ni onge gima tek mosetame timo. Jo-Yahudi notemo mondo kedi ni mondo gitam injili ni mondo kik yal. Injili nowuok ataro. Paul timo nende kowacho nowuoro. Joote timo neno giwacho nowuoro. Joote timo neno Yesu giwacho ni giwuoro. Kendo kawuono injili ni iyalo. Wach Nyasaye donjo ne ji duto, bed ni gia e anyuola mane, bed ni gia e dhot mane, bed ni gia e dhot mocha. Nying Yesu ni kod teko biro ting'o dhoode no malo. Bed ni ia e anyuola mocha mithiro miduoko piny, nying Yesu nigi teko biro ting'o anyuola no malo. We lweny mikelo kik bed mari, we lweny no mondo bed mar Yesu Kristo. Obiro timo gik madongo. Aluoro nying Nyasaye. Yesu wano to timo, asenene kotimona, in bende biro timoni. Iwinjo gik mane gichano, gik mane giwacho, mane gichwado e lwetegi ni ok nyalre. Adwa lando ni sani e nying Yesu, e nying Yesu duto kuom duto, e nying Yesu duto kuom duto nyalore. Onge gima tek mabiro tamo Nyasaye. Obiro timo ni sani, obiro timo ni. Obed wach matek, obed wach mane mosechung'ie e nyimi, mosethianoni kowacho ni ok nyalre. Yesu ema jakedo. Ruodhno, ruodh muma, obiro kedoni. Osegedo oganda mathoth. Ok in madiwang'o weyi, in bende obiro kedo ni kaka nokedo ne jo-Nyasaye mamoko, kaka nokedo ne nyithinde mamoko, kaka nokedo ne jok mamoko. In oselor, Yesu oselor. Obiro kedo ni. Chieng' moro kedo e dala Zakayo, jal mosewiti, jal mosewacho ni rach, mosewacho ni jamecho, jal miluongo ni jakuo. Owacho ni ka en e chiro nikech en tax collector, to chiro kama entiere no oganda nene osolo osuru e yo mok ni kare. Dhano kuodhe, ka dhano nene to baro gi chien nikech ng'at marach. Sama nokedne ma Yesu nolor mokedone, nogolor piny piyo. Kawuono adwa bedo wendo ei odi. Iwinjo okodewore ni chandruogno, okodewore ni lwenyno osebedo kanyo igni maromo nade. Parie jal moro mosedak e dho yawo igni 38, dhogi omoko, owacho ni en ok onyal gimoro. Yesu donjo kanyo. Yesu kode ni winjo, kaw pieni mondo idhi dala. Awacho ni ka jachir bende wachno ero isedak go nyaka ne nyuolno chakre. Osebedo kanyo miwacho ni wato ma marwa. Iwinjo tuoche maywa ji gi te, magi magwa. Iwinjo thirno gi te, mago magwa. Iwinjo weche matek gi te, mago magwa. Awacho ni mano ok maru. Isekelo wenyno kendi. Kawuono jal mabiro kedo ni iluongo ni Yesu. Yie kuome mondo ine gik motimo. Aluoro nying Yesu ma ja-Nazareth. Jok mosegeno kuome te ok oseweyo gi lwetegi nono, ok obi kuongo weyi gi lweti nono. Onge gima osetame timo, bende onge lweny mosekedo moduoko ripot noloye. En moloyo duto. Iwinjo oganda omake, jodong chik gi jopuonj madongo ma jo-Yahudi mosomo chike mag jo-Yahudi odonjo ne weche matek. Iyale koni, idwa ni bura mondo loye. Iyale koni, idwa ni bura mondo loye. Kata kamano odong' oloyo bura, noloyo bura nyaka mar liel, nyaka mar tho. Nowacho ni bang' ndalo 3 obiro chier kendo obiro timo gik madongo. Adiera mine ka oringo kogwen mondo odhi one anena ni en ang'o, en ang'o, mondo gidhi giwir Yesu. Ka gichopo jawar osechier. Awacho ni in bende wadwa lamo kodi Nyasaye nikech ruodhwa no ngima, ruodhwa no nitie. Onge lweny mosegoyo moduoke ripot ni ok nyalre. Duto kuom duto, duto kuom duto. Iwinjo mama, nyalore. Iwinjo wadwa, nyalore. Iwinjo nyathiwa, onge gima tek matamo Jehova Nyasaye. Nanene kokwanya kaselwar e buru, naneno kokwanya kaselwar piny ka ok anyal gimoro. Mano omiyo abiro mondo wapog kodi wach mar loch maka Jehova mamiyo ibi nyalo loyo. Nojwang'a
piny nojwang'a, nadong' gi bada, ne ok anyal gimoro, piny nonyiera, noriemba ayanga ji neno, nowacho ni ok awinjora dak e piny kochia. E nying Yesu kawuono wayalo Yesu ma Nazareth, Yesu ma jaloch manyalo kedo ne ng'ato. Nokedona, in bende obiro kedo ni. Kiyie kuom Yesu to kawuono ni kama intiere no, adwa kelo jakedo, iluonge ni Yesu ja Nazareth. Owacho ni kwauru gik moko te nyinga to ubiro yudo. Kawuono ibiro yudo gimidwaro e nying Yesu ma ja Nazareth. Akwayi kuom ng'wono, go chongi pimo lam Nyasaye, go chongi pimo lam Nyasaye. Bedi ni timo ang'o? Kaw thuolo ni, we gimitimo no, kata in menda ka kuma nade, go chongi piny mondo walam Nyasaye. Ruoth biro timo ni e nyingi no maler. In Nyasach polo kod piny, Nyasaye ma janeno, Nyasaye ma jatimo, Nyasaye ma jawinjo mochung' e wi loyo. Aketo mama ni gi jaduong' ni, aketo nyako ni kod wuoyi ni, aketo nyathini ni mabiro osiptal osebedo mang'eny, aketo gi lweti sani. Ruoth tuono daktari osetemo ni mondo thiedhi, kiduoko ripot ni ok nyalre, ni onge yadhe. E nying Yesu yath nitie. Ruoth change, ichango wadwano. Odwa dhi loka, visa otamore, Nyasaye losne yore ne te. Odwa dhi sikul fi onge, Ruoth miye. Kede lweny, obedi wach mane matek makata ok aluongo, in minyalo dimo ne. Obedi kwe mar ot mosekethore, gidak kod dhawo to gidwar. Kawuono nying Yesu kel kwe ma piny ok nyal chiwe e odni. Bed ni an kama nade, akwayi kuom ng'wono, Nyasaye lor mondo iting' nying odno malo. Kigwere ragoni erokamano nikech nyingi ni kod teko. Alamo ka in isetimo e nying Yesu Kristo ma jawarwa. Amen. Awacho kachako ni an Pastor Bernard Otieno ma wuod Wiso. Awuodo kochia kamenya, an nyakwarore kawiso. Kendo Nyasaye nowara. Sani ayalo e piny ma Nairobi ka, e kanisa miluongo ni Foundation of Eternal Life Church, Wandandora Phase 5. Kia Joivila tiwuotho matin kanya madhi AP line, biro yudo wa ka wanti but skul moro ni Samlis Education Center. Bi kanyo mondo walam Jehova Nyasaye. Ka Ruoth oyie, Nyasaye mondo ogwedhi. Bishop Maluong ni Julius Otieno ma wuod Dondi, ma wuod Game. Kendo walamo Nyasaye kanyakla. E kanisa wakanyo wan gi jodolo ma Nyasaye osewalo, Nyasaye osegwedho. Wan kod Andrews Otieno ma wuod Awuonda, be wantiere kod Yule, bende wantiere kod Barnabas ma wuod Otieno. Bi mondo walamo Nyasaye kanyakla. Nyasaye no gwedhi, Nyasaye no ting'i malo, Nyasaye no pari e yore ni te. Ng'wono mak Ruoth mondo bede kodi kendo umi kiparo thuolo mondo ibi. Namba maketo di kanyo no, bi goya mondo walamo Nyasaye. Kadi pono Nyasaye walo ni mondo ichung' kod injili ni, Nyasaye mondo gwedhi eno ting'i malo. Nyasachwa ok riambi, weche ni te nolosre. Bede kod chwer, lweny mikedo no ok en mari, lweny no en mar Jehova Nyasaye. Were Nyasaye lwenje, ibiro neno kubiro timo, nikech nyinge ni kod teko. Ok en okuod wi, pok okuod wich, to timo gik madongo. Obiro timo ni gima ok nyalore. E nying Yesu ma ja Nazareth, Nyasaye mondo ogwedhi ahinya, oting'i malo yore duto nyaka ma ok akwano. E nying Yesu ma jawar. Amen.